pod wantiere weche motenore kod county ma Migori. Chenro mar winjo buch nek mar manen japuonjre e mbalariany marongo Sharon Otieno chor nyime tok do chiwo thuolo ne Otieno ma en achiel kuom achije nek makamano mar choko joneno mamoko. Manen Gavana ma Migori Okoth obado to nodhi nyime kod chiwo neno e odiechienge mar ariyo konyono kar tiende ni ne ok onego Sharon Otieno. Okinda nigi ler. Higni 7 tok nek mar nyadendi Sharon Otieno e yo magalagala, anyuola mare nenore ni pod biro medo rito ratich nyathigi tok do choro nyime chenro mar winjo burano. Ma tok okil mag achich mar ariyo kwayo thuolo mar choko joneno mage ne bura ma kamano. I am prepared to review my decision and allow an adjournment to the date set in May. That will be the 19th to the 23rd of May 2025, when the accused 2 and accused number 3 will be expected to proceed with their respective defense cases. Gavana machon mar Migori Okoth obado to kata kamano odhi nyime kod chiwo neno mare odiechieng' mar ariyo mar chung' motegno ni ne ok onego Sharon. Kawuono obado medo siro ni kata bedo ne gisewere gi Sharon pod ne okonye. I was assisting her to grow her business. Yeah, but after we broke up, the level of the assistance now reduced just to the mere basics, the upkeep, mere basics. But I had plans of settling her. Obado bende nyiso doho ni ne ok giwere kod Sharon nikech ne ogamo remo, to nikech weche mathoth ma ok donji ma koro ne luoro osiepe kindgi. Enumerated here a number of inconsistencies. That was primarily my reason for developing the cold feet and terminating the relationship. And I stated that was around February, March of 2018. Obado bende kwedo wach matiyo marach kod apisas ma county emiyo gi tije ma ok owinjore gi tim. I'm saying, my lady, that for the clerical officers, they have their distinct line of reporting, and they are headed by the head of human resource. And even the duties they are assigned, or the transfers and the deployments are done by the head of human resource. Obado nomak ne bure wi nek mar Sharon Otieno kod joma moko ariyo, Kaspo Biero to kod Michael Oyamo. Okinda, Ramogi TV. Adonje weche mag somo.